Uimurnya kwa magajuang kamara mara maintiere agene ni odiochieng' mari dheyo makare arwakni machiegni weche manyien mag ang'ichwelo kama iko ni weche mopogore opogore mosetimore e pacho kanyo karamogi mokwongo wachako gi thuond weche. This logistics corridor is going to transform not just the East African community, but it is going to position Kenya, Mombasa, and the East African region as a region for economic. Watimo mos nyakaramogi kuom ng'ikruok machalo kamano kao kamano tudi kodwa namba marote machuoke na riade ka uchiel nono kao kamano bende wayudore e mbui mopogore Ramogi TV. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni jatend piny William Ruto kod nyawadgi mar piny Uganda Yoweri Museveni oyawayanga chenro mar gero gach reru manyasani kara SGR kowuok Kisumu nyaka Malaba. Ruto pako gedo mar SGR kako kang' madhi tudo Kisumu kod pinje abich mag Afrika kendo nyayo dongruok. Ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga otiyo gi thuolono mar kwayo Museveni mondo otiek midhiero ma jolupo mapacho kae kalo e lweto bila mag Uganda e nam lolwe. Kristo Wino nigi mathoth. Lek mar tudo gwenge makaluo kod imbo mar Kenya gi gach reru manyasani kata SGR osudo machiegni bang' jatend piny William Ruto yawo ayanga gedo mar gach reru manyasani mawuok Kisumu kochomo Malaba e gwenge mag Kibos e kaunti ma Kisumu. Jatend piny kod josiasa makaluo onyiso morgi e wi chakruok mar gedo makamano mane okwamo kuom thuolo malach e kaunti ma Narok kaluwore kod onge mar omenda mar siro chenrono ka bende ging'ong'o ne joma osebedo kaparo ni chenrono ok bi chopo kare. Mpango wa kusukuma hii reli kutoka pale Naivasha, munajua tulielezwa ya kwamba na wengine wachache wakasema ile reli imekuwa reli to nowhere. We are now telling them it was never a railway to nowhere. It was always our plan that this railway was going to be a railway to prosperity. It was going to be a railway to the transformation of the Republic of Kenya. Wale walagai walikuwa wanapiga hii reli, sasa leo watapata aibu. Na hii kampuni ambayo inatengeneza hii reli CRBC ndio ilijenga kutoka Mombasa paka Narok, na sasa wanataka kukamilisha safari yao paka huko Uganda na paka huko DRC. Kisumu mnasemaje? Mr. President, I now wonder how an unviable project 5 years ago has become viable 5 years later. Ruto kod nyawadgi mar piny Uganda Yoweri Museveni opwoyo gedo mar SGR mawuok Kisumu kochomo Malaba kaka chenro madhi tudo Kisumu kod pinje mamoko mag Afrika kendo chwalo chenro mag dongruok ne jodok ma Kisumu alwora mare kod Kenya mangima. The naysayers, the people who don't believe in the transformation of Kenya, we want to persuade them that it may take a little while. It may have delayed a bit in Narok, but today we are making sure that this transport corridor, this logistics corridor, is going to transform not just the East African community, but it is going to position Kenya, Mombasa, and the East African region as a region for economic transformation. That the railway is part of the rationalization of our transport system, especially on the Uganda side, which is irrational and wasteful. Why? Because the items being transported are concentrated on the road, i.e. passengers, light cargo, heavy cargo, petroleum products are all on the roads. Jotelo go medo wacho ni gedo mar gach reru mawuok Kisumu nyaka Malaba bende dhi tego achiel mag pinje mag Afrika ma ugwe e weche mag ohala kod wuoth. Ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga otiyo kod thuolo makamano
mar kwayo Yoweri Museveni mondo tiek midhiero ma jolupo ma pacho kae kaloe e lwet obila mag piny Uganda e nam Lolwe. President Museveni, I appeal to you, please make this lake of ours, Lake Victoria, a common user facility so that you can manage the security of the lake jointly with us. We don't want harassment from our side and from your side. Gedo mar SGR bende dhi konyo e duoko piny seche mathoth ma jowuoth tiyogo e wang' apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Kisumu nyaka Busia, to moloyo kinde nyasi mag sikuku. Chris Owino, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni kuom thuolo machielo, jatend piny William Ruto dok ne chenro mar piny owacho mar gero udi ma nengogi ogonyore, kowacho ni maneno achiel kuom yore mag chuogo thuolo mag tije ne rowere kedo gi nok mar udi e pacho ka. Kaka jafwambo marwa Steve Biko lero, jopiny e kar chung' od bura magem opuoyo kang' mar gedo mar udigo ma giwacho ni biro miyogi tije. Ambazo ni nyumba za bei nafuu. Gedo mar udi ma nengogi ogonyore pacho ka en achiel kuom mise motegno mar sirkand William Ruto. E sach limbe mare boma mayale kaunti ma Siaya, jatend piny nopuoyo gedo mar udigo kowacho ni gibiro chuogo thuolo mag tije kendo bero ngima jopiny. Mimi nimekuja hapa pia Yala kwa sababu hapa chini tunaanzisha affordable housing milioni 800 tumelete hapa Yala, tujenge affordable housing na tujenge soko. Yala hoye! Yala hoye! Vile vile, mbali na hiyo affordable housing yetu ya hapa Yala, nyinyi mnanielewa? Vile vile tumekubaliana hii Siaya lazima tuibadilishe. Siaya tufanye nini? Siaya tufanye nini? Na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. E kinde no, moko kuom jopiny e boma mayala nonyiso geno margi ni gedo mar udigo biro chuogo thuolo mag tije kendo keto omenda e ofukegi. Hata hiyo affordable sahi kuna hata wamama wanafanya kazi sahi, hatusumbuani hata kwa nyumba na wamama, sababu wanatoka wanakuja na mkate wa siku, tunasaidiana. Mimi nikitoka na mama anatoka kwa anaenda kufanya mjengo, tunakutana jioni na kitu kwa meza. Biro mar Ruto kane biro konyowa kabisa nikech affordable kaka ana fundi ana mason mama ne tich matiyo makorka kaman gedo no. E twak mare gi Ramogi TV, MCA Mayala Township Willy Kinyanyi nojiwo jopiny mondo kik jwan chenro no kokwayo rowere kod wakeini mondo ti kod thuolo mar manyo tije kaka yo mar bero chumi mar kaunti ma Siaya. Temeuru mondo udwari tich ka affordable housing. Nyocha jogo biro nyaka ira ni mondo mingi ji 20. Jodala ok moko kata kiluongo ni tich to tiyo dieng' achiel to kiny to lal. Akwayo ni komi tich ti nyaka chieng' no ma od utego ni rum. Girumo May next year. Kibeti tich from now up to May next year. Pesa miloso. Beduru kijande bende ma very active. Gedo mar udi ma nengogi ogonyore Mayala ogeni biro rumo e thuolo mar higa achiel gi nus kendo biro muonyo omenda maromo $800,000. Jatend piny bende noten kod jotelo mopogore mag kweth mar ODM. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamano Steve, kopogore gi mano ni duol mochung'ne paw ndeke ma pacho ka mano Kenya Airports Authority dhi nyime gi nonro e wi gimomiyo ndege moro nopi apoya lap ndeke ma Wilson odhiambo manyoro. E oboke ne ute fwambo ka oyango kata KAA oyango wach manojuko ndege no manoting'o jowuoth 39 kod jotich 5 ma bende nowuok Kisumu kolero ni ndege no nobayo e kinde manopiyo. Kuom ai maber onge ng'ata manohinyore. Tipo e mbui nyiso jowuoth manigi buo kalore ndege manopi apoya nono e bath ndach ndeke alap ma Wilson. Jowuoth go winjore ka isiemonegi yo magiluwo kod apisas mag alap ndeke no. Ndege no wuok e alap ndeke ma Kisumu chieng' Tich Abich godhiambo kochomo alap ndeke ma Wilson. Kata kamano wuoth maniparo ni dhi bedo mayom noduogo lokore gi machielo. Seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi ne en achiel kuom jowuoth e ndege no. It was not a good landing because immediately we touched the ground. We felt that something was not right. The
plane hit the runway very dangerously, and I think it went on for some 200 meters, and the passengers were crying because clearly we were going to have a very serious accident. E oboke ne ute fwambo, Kenya Airport Authority wacho ni ndege no manoting'o jowuoth 39 kod jotich 5 nobayo kosechopo Wilson kodong' dakika machuok to rom saa 3 otieno. The pilot managed to pull the plane off the runway to the field, and I think that's what saved us all, and we managed to get out of the plane through the emergency doors. Luckily, the plane did not catch fire. In my view, and as I had said in the Senate, it is important that the government looks at the issues touching on the safety or general safety of this airport, because this is a disaster in waiting. Masirano kage wacho ni giketo maino eneno ni jowuoth arita margi ni kare. KAA wacho ni masirano koro chenro mag wuoth e lap ndeke ma Wilson. Kawadhi nyimeni jalub jatend piny Ngire Kithure Kindiki e limbe mare kaunti ma Meru osiemo jonjore ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak ni serikal biro manyogi nyaka e bwo otanda. Kano wuoyo e kinde mane orango chal mar dongruok ma serikal timo kar chung od bura ma South Imenti, Kindiki olero ne serikal kokalo kuom jatend piny osegolo chik mondo mi obila kikonygi mondo mi obila kikonyogi gi jolweny oked gi jonjore mantiere gwenge ma Nyambane gi kaunti ma Meru duto. Motelo ne wuoyo gi jopiny, Kindiki nobago romo gi arita kwe ma kaunti no. Komachielo gedo mar olalo manithi kaachiel gi e piny kaunti no, Kindiki wacho ni gin moko kuom dongruok ma serikal timo mondo kel fuong'ruok ne jopiny. Waachane na kazi ingine, wakuja hapa Nyambene tumaliza hii kazi. Waziri anakuja, lakini sio waziri peke yake. Mimi fireman mwenyewe this week nakuja hapa kuangalia vile operation inaendelea. Hatuwezi kuishi katika nchi ya ati majambazi wanaumiza wananchi, wanaiba mifugo, wanaua wananchi, hakuna kitu inatendeka. Nimesema hivi, munipatieni wiki 2. Na mimi nataka kuwauliza watu ya Meru, wacheni kusumbua wabunge wa Meru na MCS wa Meru na senator wa Meru na governor wa Meru. Munilaumu mimi kama fireman kwa sababu mimi nitashughulikia hiyo shida. And I dare them. That monkey business of bandits, we have had it before. This is not the first time. They did it in Baringo. We crushed them. They did it in Elgeyo Marakwet. In Lamu, the Al-Shabaab were doing the same things. We crushed them. Northeastern, we crushed them. We will crush them in Nyambene. Kawadhi nyimeni koth mapek manochwe otieno manyoro oweyo jodak madago e sub county ma Kisumu East kangi mageni kamarach miwuoro toko ula mapek monjo gweng'no ma oywero kuondegi mag jot kaachiel kod mwandugi mathoth. Jafwambo marwa Caroline Atieno lerono mathoth. Kar dak madago waromo gi wuoche kalewe wi pi, wuon wuoche ni odare ode koringo mondo res ngimane e sechego mane pi omonjogi. Miyo ni bende ywero chuodho mopong'o ode mokel gi oula mapek no. Mae en midhiero makoro keto ngima kama tek makata tedo bedo matek ni mar gige tedo pi oywero te. Kano chopero saa 3 otieno jowadwa, koth no chwe maber cha, onge kama na wanyalo bedo yudo ka tedo no bare jowetena makata ka sirikal obiro tone onge de no dhi gimoro amora no dhi pi no chama kama na nyalo dhalawe nindo be onge gwen manan go kama gwen bedage be onge ten pi mabiro pile ka pile to ne wayiero jatendwa mane wadhi mano manywa wamiyo kura jowadwa pok wanene akiano an pok arobo kata kode kata kotimonwa mos kende. Chal ma kamae bende omiyo jogo manodak e ute pango dar te kendo weyo weg utego gi lal mathoth
ka weche mag ohala e alwora ni bende orochore ahinya, ka jogweng' mamoko kanyakla achiel medo kwano lal ma kwan gi pok oyangi. Water table mar area ma wadake ni malo ni ginene pi e bwolo ni malo. Samwa wuoye ni choche te osepong' ma onge chuma ng'ato nyalo dhiye. Samwa wuoye ni nitie jok man oko ma kata kama gidhi ninde onge. Komachielo, jodak gi ywak ni kata skul ma ginyalo ringie mondo giyud kar jot bende pi omwonyo ka koro to gin gi luoro ni somb nyithindgi nyalo rochore gi sani. Asebedo ka oro ywak ne MP marwa Kisumu East Mr. Sabir mondo konywa e wach mar pi maketho monjo e skul ka. Nyithindo ok nyal somo kochwe kama kako pong' kama to nyithindo yweyo dala kata bang' jumbe 2 nyaka skul nyaka pi rum. Nyithindo gima jopuonji tedo godo sufriche bende ok nyal bedo. Aseywak ne sirikal mondo mi oger perimeter wall through float foundation mondo mi pi kik donje skul mondo nyithindo no kaka somo to mano pok onyago lemo. Ngima wani kamarach kama no nyalo bore skul kaka kor piny chalo kama be onge nikech sama chung skul. Kata kamano, sirikal kaunti ma Kisumu noyango ni gibiro kawo okang' mar reso oganda ma pi monjo kinde ka kinde. E wi mano, jodak madago kwayo sirikal kaunti no mondo kasre ahinya. Gige ga mang'eny ma pi odhi godo nikech kano monjo wa no puogo wa. Koro ka yawo dhoot to gik moko wuok gi pi. Adong' nono jowadwa. Koro akwayo mana sirikal mondo konywa ne uru kata tienda kaka chalo. Pi otieka. We'll make sure that in the future this is controlled. In addition to the ongoing Soin Koru Dam project, which is aimed at managing floods in the Kanu area, we expect the National Youth Service, Your Excellency, to complete the dike construction along River Miriu in Lower Nyakach. At the same time, Your Excellency, the city management team will actively work to clear drainage systems within the city to mitigate further risks. Duol ma koro lwasi olando ni koth mapek pod biro medo chwe gwenge makaluo, gino mabiro kelo kibaji ne jodak ma Kisumu, ponono ni sirikal kaunti no ok okelo yore mag resruok. Kata obedo ni sirikal singo keto okenge mopogore opogore mag kedo gi oula mosebedo ka monjo ji e pacho ka, jodak madago medo rito mondo singo makama ochopi. Carolina Tieno, Ramogi TV, Dago, Kisumu County. Erokamano nya Caroline, kawadhi nyime ni johala e chiro ma Gikomba, bore Nairobi, okwedo okang' ma sirikal dwa kawo mar keto kiewo mar mita 50 kowuok e geng aora kata aora ma Nairobi. Kagiwacho ni onge chenro maler mar keto kiewo ma kamano, kendo mano biro kelo kethruok mag mwandu maggi. Magitimore kata obedo ni sirikal to oramo ni johala ma uso machiegni kod aora ma Nairobi nyaka dar kendo nyaka bed mita 50 kowuok e aora ma Nairobi kaka yor geng'o masiche mikelo kod pi oula ka aora Nairobi opong'. Joyce Oduor ni kod ler. E chiro ma Gikomba, bore Nairobi, kata obedo ni johala oyawo ohala maggi kendo dhi mbele kod tijgi mapile ka pile, gin kod kihondko nyaka ne sirikal yang ni idwa dar johala ma uso machiegni kod geng aora ma Nairobi kendo tero gi mita 50 kowuok e geng aora no. E kinde romo mane johala go bago e chiro no kawuono, kotel negi kod jakom mar chiro no Teresa Wairi Munjenga, gichwalo ng'ur margi e wi golo gi mita 50 kowuok e geng aora ma Nairobi ma ok mita 30. Issue ya Nairobi River iko na commission wale wanafaa kusafisha, na sisi hatuna shida na kauli yao ya kusafisha mto na kutengeneza mto, lakini issue inakuja wakati wamesema from 30 meter wanataka kuchukua 50 meter. Sisi hatuja kubaliana na wao wachukue 50 meter kwa sababu hatujaelewa hiyo 20 meter wanataka kufanya nini nayo. Johala go wacho ni nyaka ne sirikal gol chik makamano pok gidhi mbele kod ohala margi e yo makare nikech gikia ching ma sirikal biro darogi. Tumeadhirika sana kama wafanyabiashara kwa sababu sasa hakuna mtu ananunua mzigo kwa sababu hajui atafukuzwa siku gani na anytime anaweza akatolewa. Kwa hivyo sisi kama wafanyabiashara tunataka kusema tunapinga vikali kauli ya kusema wanachukua 50 meter. Kuom mano, johala go dwaro ni obag romo mar kawo pachgi kapok ochak chenro mar daro gi mita 50 kowuok e geng aora ma Nairobi. Kwa hivyo tunataka ikiwa kuna jambo inatoka kwa serikali ikuje ipitie kwa kamati ya soko,
kama Charity amesema, tuhusishwe na kila mtu ajue. Kama vile serikali ilivyosema, na haswa tukasikia sauti ya rais wetu President Ruto alisema wanataka kuchukua buffer zone ya 30 mita, ambayo sisi kama wafanyabiashara tutakaa chini na River Commission tujadiliane watachukua mita ngapi kwa hizo 30. Kwa hivyo shida inaingia hapa wakati wanasema watachukua mita 50. Komachielo, johala matiyo e chope manitiere machiegni kod archives bore Nairobi obedo gi buoko kinyi makawuono e seche mane gichopo e tich to giyudo ka omuk choo. Leo nilikuwa nakuja kazi as usual, then nikikuja kazi napata like kumekuwa demolished. Na najiuliza mbona kumekuwa demolished? Like seriously, nasikia ati hii demolition ilifanyika around 3 am. Who does that, like seriously? Alafu, we had not been given any notice. Johalago, koro yuak ni muko chopego biro kelo negi achiedhnade maduong' nikech kanyo ema gisebedo ka giyudo yuto margi mapile ka pile kuom higni mathoth. Tumekuwa affected sana na kutoka 2018 ini kazi imekuwa imeempower my youth sana sana wa mama. Alafu kando yake tuko mpaka na shoe shiners. Ni kitu inasaidia watu sana na tuko mpaka na court order. Hicho kusema ukweli inategemewa na zaidi ya 1000 people. Yes. Kumaanisha 1000 na maanisha mimi nina watoto 4. Wengine wako na watoto. Hao watoto wanatutegemea sisi wazazi. It is terrible, court order haifuatwi. Sasa atuchui tuanzie wapi? Sisi tuko na familia na tuko na jamii. Tunauliza ya kwamba maana kwamba tutapeleka watoto wetu wapi na tutalea watoto wetu waje. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Bod matayo yiero mar ODM e kaunti ma Migori ma ochano odiochieng' makiny onyiso ikruok makare kinde mabende gikwayo tend ODM mondo migi listi mar jokanyo mag ODM ma osepuodhi mondo lar kombe mopogore opogore mar ODM ma kaunti no ma bende ong'ere kaka County Coordination Committee odiochieng' makiny. Jafwambo mar kaunti ma Migori Jojo mani kod ler mathoth. Ikruok oserumo to ne yiero mar jotend ODM e ngas mar kaunti mong'ere kaka County Coordinating Committee ma ochano odiochieng' makiny e kaunti ma Migori kaluwore kod lipot mogol kod bod mochung' ne yiero mar ODM e kaunti ma Migori. E kinde twak mar iko jofwamb weche, jagoro mar bod ni mochung' ne yiero Jack Omenda kaachiel kod jakom mar Walter Dago wan ikruok makare oseketi kendo koro gikwayo mana jogo mopuodhi mondo kodhi ogombulu mwende ma odhi ochopie kar gombulu mena lapno masoni Green Stadium e sub-county Bawendo. Constituency biro oro delegates 20. Delegates 20 gi kiny no assemble kae to gidhi yiero the county ODM leadership. Koro miyo en consensus or acclamation. Gin two ways. Onge gimoro ni secret balloting and a consensus or acclamation. Acclamation would mean ni ne nitie ji ariyo makoro contest. Ji ariyo gi koluong nying gi tiyudo ni gin gi supporters gi gin bende. Koro wadwaro mondo wayier ng'at achiel. Kada bed ni bod ni wacho ni ikruok moto ni yiero ni oserumo ne wayango ni nyaka sani bod ni pok oyudo listi mag jogo madhi laro kombe mopogore opogore e yiero ni mochano odiochieng' makiny. Jagoro mar bod ni mochung' ne yiero mar ODM e kaunti ma Migori Jack Omenda kod jakom mar Walter Dago wacho ni giseoro ote ne tend bod mochung' yiero mar ODM mondo koro migi listi. Ok miwa wich bar kata matin nikech wasetime ndalo mokadho be. Samoro headquarters ok oyudo thuolo mar loso list no. To wan gi regulation mawacho ni ng'ato nyiso receipt mano chudogo. Ke chudo ne mamiyo ng'ato beda candidate. Bedo kwa yudo simu koni gi kocha ka gipenjo ni to an our application to pok oyudo result ni nyinga ni e portal kaka candidate ere kaka dang wayudgi. Koro wakwayo headquarters ni wan bende kaka jogo madhi tayo yiero ni mondo mi giornwa list no mondo wane koro wanyalo advise applicants. Jokanyo mag bod ni okwedo weche maliekore ni jotelo mag duond bura mar ODM ne oseyiere yor winjruok kod jotelo mag ODM e boma Nairobi ka giwacho ni gima ging'eyo en ni mana jokanyo go mag ODM kata delegates ma Migori ema nitie kod teko ma yiero telogo ma gidwaro. Mwayiero result no mwabiro submit to the headquarters. Kik ng'ato bi gi luoro moro amora ni jogi nyalo bedo no pendelea koni gi komachielo. No. One diere tir kaka jothek. Any communication from headquarters wa manyiso wa ni nitie winjruok moro osetimore kind jo siasa kata kind members.
onge official communication. Omiyo wan to wang'e ni wadhi e yiero kiny, wadhi kadho each position. Ka en jakom, igone ombulu. Kata consensus nosebedo e tok katin, to kacha nyaka obed proposed, obed seconded, ma team acclamation, kata wach ni odhi unopposed. Headquarters is hanging in the sky, up there. We are the pillar, we are the root. And they trunk through us. So if the political class wishes to go and sit elsewhere and make a determination based on their wishful thinking and lack of knowledge that the leaderships emanate from the grassroots, then we as the election coordinating committee, we question the mandate and the legality of the processes that we have gone through. That process has already given us a lot of headache. Board ni mochung ne yiero mar ODM osinga rita makare. E kind yiero ni, kabende gi kwayo kwe. E kind yiero ni mar ODM kaunti ma Migori, mochan odiochieng' makiny. Kato dhi kanyo koting'o beti ofuko ne, oting'o kidi, ena ni wadwa bedo johera mar party. Wadwa ni mondo wa maintain, wa retain, kendo wa consolidate party mondo grow. Kwa bedo strong, wachake mana gi yiero masani. Wamidhi yier, walemo negi maber, mondo gidhi giti tich maber e kind party gi members mag party. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nakromo gi report ma George Juma notero wa yweyo chenro en marang'ich welo no ka ote omolo Facebook. Nitiere kanyo Thomas Nelly wacho ni mar seme kit Mikae Nyabera School awinjo chenro kaka pile. Baba Tur wacho ni Museveni owuondo jo Kenya to siko komako jo Kenya to imiyo rech manumu chamo. Kendo sando gito Museveni olingalinga. Dak Museveni oduoko Dr. Oburu kuom wach ma obiro owacho ewi wach mar nam lolo mano ote kanyo mar Baba Atur. Ramori Giler an wodo molo kawuok Awendo. Watching live from Lolongo Ramogi TV Ler mano Gordon Jacopere. Jotono makaluo mapako broad-based government wakwayo gini owek beda wach gikel dongruok moloyo wacha mano Newton kanyo. Awinjo kidane no weche manyien kantiere gashie mana Joseph Jaote Millicent kawuok Muer Upanda Sea County an kodi chenro erokamana nya Vitali so chieng' wacho sim frozen kodi weche manyien kaluwo chenro gi sechegi ma piny okawo kore kendo jatelo aneno kwa mwachiwon wasingo warito mana ne chop kare an aonge wasiwasi erokamana nya kwara mogi saa 1:25 kikidhi mabor pod waikonu report mamoko. You know how the year just starts running? Then Easter comes and you realize what you really want. Time with them. Spend 3 nights at Mayan Luxury Resort with View Travel. Days become shared adventures, Easter egg hunts, and endless family moments. Here, children explore, parents reconnect, and memories last long after Easter. From 61,750 Kenyan shillings per adult sharing and 49,395 Kenyan shillings per child. This Easter, give them more than a getaway. Give them time together. Kao thuolo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo moluwar. Ok mano kende, ibiro mabedewa e nengo moluwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe in iwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo mar $353 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo mar $370 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete menyiew kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikawe in iwuon tibo kugo omenda mathoth kendo ibo yudo mabete menyiew kodwa e busi chariyo kende. You are told Saturday Namar 0722638383. Enyadhi mawigni. E tijwa ni mondo inyis ng'ato mi nyise ni anyalo timo kama. To imbo winji chakre pi mari. Macho ni mara suko ye malich. Maka yao ni inena dhode kama. Warango nyadhi e duso geche. Kineno steering kacha ler, center console moro mikete lweti chate malich, kombe to koro kanyal wuoyo. To ok geche kende, ndege bende ni kae. Tudri kod Simfros Okinda, chieng' ngeso saa 3:30 e chenro ni mar Nyadhiwa.
unyal neno ni in gi Rajiv ber ka unuluoro mach mar lori kae kawuono. Pari, bende ng'eyo ng'ama biro? Mama ne madhi biro. Machiegni kendo e gweng' ma Kametho mantiere kar chung' od bura mar Arieda kaunti ma Siaya, ohala mathoth ne osebedo kadhi nyime en kunyo mula. Ohala mosebedo ka itimo kod joma mine kaachiel koda joma chuo. Kata kamano ka igoyo ndamo matin kawuok kama ikunye mula, irado kod puothe omuogo. Okang' mar pith mokaw kod grube joma mine mong'ere kaka Motisha na Dada. Ma en grup osebedo ka chiwo kata ka jiwo joma mine mar biro kod kit ohala machielo mar pidho muogo ka giloso godo keks. Wuoth mane gichako higa mar 2023. Sharon Ong'aw nigi ler mathoth. Mamine mowuok oko ne pith mar omuogo. Pith mosebedo ka loko ngimagi. Omuogo ni osekonyowa. Koro cham ni wapuro to cham to. To koro omuogo ni dewa yudo ni en cham ok to. En kisepure to en i puodho kanyo. En ok otho kaka oduma kata bel. Koro momiyo ahero omuogo. Omuogo ni waswage to warege mogo to watedo go kek to wachamo. Kek no bende wanyalo kawo mwadwa uso. Pur mar omuogo ni aseneno go lokruok mang'eny kabisa. Osekonya. Dono oduma bende apuro, to pur mar omuogo kanyalo weyo. Oseloko ngimawa nikech sama biro makwayo loan cha kata jabura machielo. Samoro nyathine nindo riemb skul. To en gi thuolo mar kawo loan kanyo to dhi chulo mondo kik nyathi bed e dhoot. Mano konyruok mokwongo. Wan kaka mond liete wan gi nyithi kiye. Samoro koso kata mana law monyalo rwako. Nyalo golo pesa kama dhi nyiew nego kata achiel ariyo. Moremo kata mana buge mondo mi join school. Group ni endi oting'o widows. Group ni oting'o elderly. Jo elderly ng'oni thoga chon because ka gin engaged to they feel lonely. Gin so lonely. To group wani elderly maka endi are very active. Ibro neno gi. Gin very active. Nango nikech giyudo gima engage. Odwaro kwe. Pith mar omuogo mana mine gi ochako e higa mar 2023. Gisebedo ka giloso godo kek. Kata kamano, kane jopiny owinjo ni omuogo iloso godo kek, ne gibedo kod to. Omuogo ni nyalo loso kek. Omuogo ni endi wanyalo rege makoro sani endi nyithindo nyalo yudo godo crisps to nyalo yudo godo chips. Nikech ilose crisps, ilose scones. Omuogo loso bread. E grassroots ka, wanyalo golo gima waluongo ni town to wakele at rural area. Nikech ng'oni chon ni jipani kibiro dala, to nitie gik moko mibiro miso. One of them ne en kek. Nikech kek nyithindo hero. Population mantiere ka nyithindo ng'enye. Birthday, gik madhi gi birthday, joma waluongo ni Gen Z giendi bende ohero. Mage mano bedo customer segment na mokwongo. Kopogore gi kek miloso kod mok ngano, nitiere ber mathoth ma kek mar omuogo nitiere godo. Omuogo is one of the healthy foods ma konyo, kiwayo the high fiber content, okonyo the reduction of high blood sugar, mano mokonyo kabisa. En ok nyal kethre mapiyo. En gi high fiber content. Gik moko miluongo ni high blood pressure, tuoche moko matindo gini nikech sugar content ne indiketo sugar matin, opogre gi kek ma kawaida. Manyaka chuni ni konde iket sukari mang'eny. Kata bed ni kek mar omuogo nitiere kod ndhadhu mathoth e del, nengo ne oyangore ni nitiere piny. Bech kek mar omuogo wachulo 10 bob. Mano kek ma kawaida ne dhi bedo 20. Ang'o momiyo bedo cheap to pod quality ne nitiere? En kama. Ginene ma kawaida, mogo ma kawaida kidwa loso godo kek, to one, ibro ng'iew 1 kg mar ginene is 100 bob. To bro loso ni kek mar 1 kg. Dogi. To 1 kg ma kawaida, chuni ni bro usi at 1,500. Kura doro mi kwano mayot. To ginene mar omuogo, hip mar 50 bob. Nyalo loso 2 of the same, 3 of the same. So en gi benefit niya, ibro gain twice. To at the same time, one of members igole puothi. To kana dwaro loso kek ma kawaida kata nyaka dhi bondo. So nitiere transport cost matiyo godo to gi cost of production. Mana kaka tich moro amora, ohand kek mar omuogo nitiere kod ber kaachiel kod achiedh nade mare. Gik mwapakt go gigi, wan gi midhiero mang'eny nikech seche moko gigi waomo gi kuma bor. To nikech pod waonge pesa malong'o, koro chunwa ni nyaka wadhi bondo kumiloso gie
mondo wakawgi matin tin. Koro mane momiyo waneno pek kanyo. Kane wanyalo yudo ng'ama miyowa support ka wapure kama, to biro iware joma waro madhi uso oko, to gi joma nyalo kawe kwasetedo kekni, to waro kuomwa, kata medowa support mondo mi wabed gi gine maduong' wanyalo loso gigo. Bekari maduong'. Aparo ni nyalo dhi maber moloyo. To koro muogo ni ne wayudo ni en cham mok tho. En kisepure to en i puodho kanyo. En ok otho kaka oduma kata bel. Advantage mar loso kek mar omuogo ne konyowa ka nikech ok odnid stima. Inyalo tite go luth kuon ma itiere go dala. Mama ka mama nigo luth kuon e dalane. Onge gimoro ma extra minyalo wacho ni nyalo mono jitime. Jedi mong'eyo ni nitie bere omuogo. Mine mawuok e grup Motisha Adada oyango dwachgi e kind thuolo mabiro nyime. Kama giduto ginyalo mana chope ka gido sir madwarore. To kwasechungo mogo te capacity wa kaluwore gi machine mwantiere godo okwa meet customer maduong' kabisa. The technical support mar a bigger machine nikech nyalo bedo fabricated. Machine madongo gi okochuno nyaka ng'iewa. Nyalo yudo mana matin mantieno. To wayudo ng'ato makonyowa mondo jujwa kali olosi obed maduong'. To koro bedo mayot. Iyudo customer segment koro bigger moloyo mwantiere godo sani. Mkati mar omuogo onego bed e shelves mag bondo ka. Lek mag minegi en mar yudo masinde madito manyalo miyo gilos kek mathoth maginyalo uso e kaunti ma Siaya alwora mare. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano nya Sharon Ong'ao nego ikelnwa kek no wambe wabile matin wawinj ka kek mar omuogo bende mit ka kek molos kod mok ngano. Ka kamano wadhi nyime kama ndikruok mar opande dhi e nyime counties ma Kaluo. Chenro ma ichwalo gi ten migawo mar arita kokalo kuom jagoro mongirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo. Chenro ma kamano nochopo ne jopuonjre skunde sekondar ma Homa Bay High School ka jopuonjre ma osechopo higni 18 noyudo thuolo mar ndikore. Okang' ma kama en mar kelo chenro mar ndikruok machiegni gi jopuonjre. Okang' meneno kaka makelo negi fuong'ruok ahinya ne jopuonjre matimo penje kendo biro tiyo gi opande kinde ma gidonjo e mbalariany. Chenro mar chiwo opande pod dhi nyime Kenya mangima ka kuom dweche 4 mokalo. Chenro ma kamano osendiko ji manyien mohewo 200,000. Today we are hosting a very important exercise, and that is identity card registration for students who have reached 18 years and above. We are registering Homa Bay students, and the registration is also open to students from other schools. And I've seen quite a number of students coming in, and they have been welcomed by the school and fully accommodated, and they are also getting their registration. Next term, some students will be hitting 18 years. We will encourage the team to come back, because some students will be 18 years in April, some will be 18 years in May, some June. So we encourage the team to make this exercise a continuous event so that as many students and as many other students from other schools around can also join, so that this exercise benefits all of us. Ne en fuong'ruok ne moko kuom jotuo mane oriko kwame kar thieth ma Coast General Hospital nikech bil mar thieth. Bang' ten kaunti ma Mombasa singo mar chulo negi bil kendo yienegi dhi pacho kaka mich mar Eid. E chenrono mane otelne kod gavana ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir, jotuo mane geto ne gin mago mane osechango to kata kamano ne ok nyal dhi pacho kapo gitieko chulo bil mane bandhogi gi kar thiedhno. Mokuom jogo mane walosogo ne onyiso mor margi ka gikoni okang' ma kama koro dhi miyo gi thuolo mar bedo kanyakla kendo bago nyasi gi anyuola gi e skukuni mar Eid. Motelo ne ma tend kaunti ma Mombasa bende okawo okang' maket gi mano e kinde nyasi mar Christmas, kuma bende jotuo mane okwame kar thiedhno nikech wach bil nochulnegi omenda magidhi pacho. Limited. Now I'm okay. Nimekuwa treated na nimeshalipiwa the bill. Yenyewe singeweza kulipa ya bill, yenyewe ilikuwa more than 50,000. Na sasa ndio
nimefaidika, government iliweza kunilipia the rest of the amount. Nilianguka nikiwa kazini, nikategwa na jiwe, nikaanguka, nikapasuka hii mfupa wa hapa. Sasa nilikuwa nimelipiwa sana marafiki, lakini saa ikaja ikanilipia, nikawa nadaiwa laki 4 na 44. Sasa saa wakalipa 36, nikaambiwa nitafute laki 1 na 8. Sasa mimi sikuwa na uwezo wa pesa kama hiyo. Sasa nilikuwa nangojea yote, lakini nimeshukuru sana sababu ya leo Idi Mungu ameonekana hapa na amesema tatutolea tutoke twende nyumbani. Niona watafurahia sana, kwanza watashangaa kwanza imekuwaje mpaka umefika. Ambao kiwango chako mpaka wataniulizwa mambo mengi sana, ilikuwaje, ulipata wapi pesa ama ni nani alikusaidia? Tukuzuia, lakini hiyo pesa ndio tulikuwa hatuna. Tukabidi tubaki hapa. Na Olenchoe, Gikomba riwruok mar jodongo mag Masai oriwore gi jo-Kenya kod kanisa ikwedo ayany mosebedo e kind jatend piny kod kweth makedo sirikal tesre. Ka oloso boma Narok, Olenchoe koni diro ayany nyiso ni kwe onge pacho ka kinde ka kinde ne ochiwo paro ne jatend piny William Ruto mondo puonjre denyuok e kinde ma oduoko weche ma ochwanye kaka jatend piny. Nchoe kinde no okwedo weche maricho ne oganda mopogore opogore e gweng' mag jo-Masai, kowacho ni gin weche mag achaye ne jodak malopegi owinjo miluor maonge dhi ataro gi ratichgi. Siku hizi tunatukanana kama watoto, hata sio kama watu wazima. Ukisikia vile yule rais anatajwa, majina yale ambaye anapewa, na hiyo ningependa kuwashauri ili tuwe na namna ya kuweza kupeana maneno na itafika, lakini sio ya kutukanana. Nchi kwanza anasimamiwa na rais aliyechaguliwa, na Ruto ameshaguliwa, bado yuko katika ile urais, na angewachwa kufanya kazi yake. Lakini naweza kuambiwa hii ni vibaya ama hii ni vibaya, lakini kwa lugha inayofaa. Yeye kutukanana zaidi na yeye ajibu watu kwa njia inayofaa yeye kujibu, bila kukasirishwa na kutoa matamshi mabaya hata na yeye pia. Yeye ni mzee, yeye ni rais, au akitoa majibu mazuri ambaye atakuwa amejibu yule mtu ambaye amemtukana ama ametaja kwa majina mabaya. Ikini mapingi maingodo chieng bungu kawuono, jodito mag aluora e kaunti ma Murang'a obiro kanyakla mar pidho yiende chenro motime yao mandakaini. Jodito go okwayo oganda mapacho ka mondo rit aluora chutho to kuonde ma pi wuoke mondo rit ler mar aluora. Chenro mar pidho yiende makamago ne otim e yao mandakaini ka jodito mopogore mawuok e piny owacho kod bad migepe mag aluora bende ne oyuore. Magitimore ka piny Kenya ne oriwore kod piny ngima maringo odiochieng bungu. Nice. Kama bunge ya Murang'a tuko na jukumu kubwa ya kuangalia fedha ama kugawa pesa ya kununua miche ya kupanda katika the 7 constituencies, na sio tu miti, tunagawa mpaka pesa ya kununua matunda. Kwa kila ward kuna ile sehemu ya matunda yenye tunapeleka na tunahakikisha pia wote wamepanda. Kuna hizi policies zenye tunaziangalia kama hizi za misitu, kuangalia our wetlands ama wetlands zetu, kujua kama hakuna policy ndio inafanyanga kitu inakuwa lazima watu wafuatilie. So mimi naweza sema kamiti ya bunge iko na kazi mzuri sana inafanya, na tunafuatilia kila kitu iko salama. Siku ya leo tuna commemorate International Day of Forest with the theme Forest and Economies, na ningehimiza wakulima wote wenye especially wamekaribia riparian areas wapande water friendly species so as to improve the quality and also the quantity of water. Kutoka kwenye damu hili la Ndakaini tumepatiwa maji lita
milioni 10 kila siku, that is 10,000 cubic meters per day, na maji hayo ambayo tunayasambaza katika eneo hili la Gatanga. Kwa hivyo hiyo ni shukrani ambayo tuko nayo kwa serikali kwa sababu ya kutupa maji hayo, na inawapa even motisha community ambayo iko hapa ili kuendelea kuzingatia environment ambayo iko hapa, na tumeona kuna huo msukumo kutoka kwa jamii ambayo imezunguka ama surround this dam kuendelea kuangalia mambo ya environment. Nyakoromogi wakayo machielo kikidhi mabor wadogi weche mag tuke. Kibra shines in black and gold. Get ready for the Nubian Cultural Festival, Kibra Fest, happening at Kibera Primary School. Enjoy a full day of culture, music, food and community. And it's free entry. With electrifying performances by Risandro Mayo, Aliyah and Brady. Then, as the evening sets in, the legendary Les Wanyika take the stage for a grand musical finale. Tickets for the evening show available now on View Tickets or dial *487*30#. Celebrate culture, community, great music. Kibra Fest, April 4th. Don't miss it. Kapani niti pronda na kalwaro mai ni gipari, an gadi ni kawuno biro we. Hero, mimi nauza dawa hero. Hii dawa ni natural, lile inaita natural ya msituni, hapana chemical. Kama simu iko na shida ya network, hii dawa naweka. Kama wewe iko deni na credit, hii nalipa. Kama wewe iko deni ya pesa ile ya simu, hii nalipia wewe. Hero, nakuambia hii dawa mzuri, hii dawa mzuri kabisa. Hero, hii inafanya kila kitu kabisa na kuwa mzuri. Na kuwa mzuri kabisa hero. Nunua hii dawa na tibu kila kitu ya simu yako. Dial *811*345# to get Ndawo as your skiza tune. Machegni weche mag tuke. Club mar Gor Mahia otango Shaban na FC gonde ariyo komachiel tuke adhula lig maduong' pachoka tugo mano bagi e alap Manyayo Stadium. Kogalo noloyo gor margi mokwongo e dakika mar 22 kokalo kuom jatugo Jackson Duang kapok Shaban yudo gol margi makende dakika mar 24 kokalo kuom jatugo Wycliffe Omondi. Kogalo noyudo gol mar loch kokalo kuom captain margi Alpha Onyango. Gol mar Gor e thuolo mokwongo points 10 e kindgi club mar AFC Leopards momako thuolo mar 2. E tuke mamoko mane obagi kawuono Police norodho KCB gonde 2 komachiel e kinde mar Sugar gi APS Bomet nowuok amodhi 0-0. Bidco gi Sofapaka bende nopogo points tok wuok amodhi. Between the defenders and the goalkeeper changes of man marking. I like to call it police marking. And nice lob here, it's in the net by the captain of the side. Alpha Onyango gets on to the ball that has been brought in by Jackson Duang. Shock in Kisii Town. Nyakoromogi mane thuolo mane wan godo weche manyien mag ang'ich welo sa 1:46 warom kendo weche manyien mag oimore kochopo kanyo sa 3. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Belinda Phillips.